bedo mayot kiwacho ni sirkal samoro timo gik moko maricho, samoro be nyalo bedo mayot kiwacho ni jopiny be timo gik maricho, lakini we wadoga ne chik. Wasebedo gi ng'anyo ka wan kaka jonyalo ng'anyo mang'eny ahinya. Ting'e ni pok wabedo gi ng'anyo miwang'e polis, ma ji dhi madonje e police station makwal nyaka bunde. Pok wabedo gi ng'anyo mineno ka ji dhi mawang' geche e court, ma court no be wang' kama nitiere justice madhi mbele. Those two actions themselves aden mondo akoni, wasebedo gi ng'anyo kata mar donjo mondo uketh mwandu mag jok moko. Mago to osetimore maybe before, lakini makore dhi mi wawang' geche polis nyaka watang' kaka jo Kenya. Kopo ni japiny osechako bedo gi chir monyalo dhi mo confront godo polis mi ne kotemo kata mae bunde, kech ncho aseneno waneno ka jok moko gadha gido mondo gi nchini no polis moro manogo mamiyo moro town kacha. Kiseneno ka japiny osedhi manyiso ni luore kindi japiny gi polis odok piny, to kata wan mapok ochopo noni kata in Sharon nyaka koro wachak bedo joma luor. Tadieri makende niya, the act of going to burn police station mano to border on terrorism, nikech polisi maritowa kata njo aneno moro mwang' nyaka mawego cha kideno ka ji attempt kawany nikech in their sheer numbers, nikech ngini namba mar polis ki compare gi namba mar mwananchi ma kawaida, polis namba nene piny. To ka dhano biro mang'eny makoro nyalo dhi polis moro bok nyal shoot indiscriminately, mano to bok wanya wacho mondo migi shoot to kill order. But kusebede piny ma dhano koro luoro mare mar polis odok piny, to mano is no longer a good country to live in. Omiyo kik wan bende kata nikech wajo siasa, kik wamed chwalo kata jiwo jok mang'anyo madhi makelo koko ka polis, madhi makelo koko kama judiciary, madhi matimo timbe njore ni nikech wantiere gi freedom. Mano to kata na aden mondo arewra mondo wach nango, mano kik wabed godo. Polis ema maintain law and order, gi protect life, gi property, onengo migi luor makare. Joma jo security kata kamano onengo med timo nonro ma proper mondo ka giwacho ni giwuok gidhi mako Boniface Mwangi kata gidhi mako ng'ato, to gimak ng'ano ma gin gi evidence ya kutosha ni ng'ani ema notimore nade ema nowang'o polis. For example, kata ka ne pok gidonjo ir financials, jok manyo donjo ka polis ka donge ni moko no make e video, jok oningo maki nikech dhi mondo dhi wang' polis mano terrorism, dhi mondo dhi wang' court mano terrorism, mana dieri, nikech you are trying to kill ko wegi kama ne the next disorder. Nchino ka group moro chako ndiko na oni koro kinyo abo chako limo ji ne paro ne gibro mana limo josiasa. By the way, wakoni josiasa moyier e Kenya ka MCAs 1,500 kimedo gi nominated, wajumbe gi jo senators okrom 500, gin dhano ma tin 2,000. One a country of 52 million people. Manyiso niya ka kiny gibiro magidonje oda magituro, inyalo turo oda ni nikech an jumbe mauriri. Ka onge gimo timnegi to kata in Sharon kiny onge gi thuolo, ng'ama chielo jirani be kiny onge gi thuolo, to ng'ama nyalo konyowa mondo wa maintain that order en police. Omiyo oda wacho niya timbe manyoch waneno katimore ka, to sirkal must come out in full force to protect the sovereignty of Kenya mondo wabed gi law and order. To kata nyalo penjo kata mana ni Boniface no wang'o tesend obila mane samoro. Koro ing'eni nitiere weche mang'eny. Ing'eni ka ng'ato maki until ng'ano kete court e kwa ng'eyo gimo bedo charged with. Until ng'ato tere court mosomo charge sheet e kibo ng'eyo gimo timo nade. Omiyo kisomo headline mar Standard ni owacho niya ni police no dhi ochajo ng'ani gi terrorism. Ng'ama tero gimoro e court en DPP. Police nyalo wacho nango Nyamita okwelo kata Nyamita noneko, donga dieri. To gimomiyo no wakelo chik mar DPP, police kose kao report mo kao statement mag ji, to gin ndiko charges magiparo. To gimomiyo no keto office mar DPP en ni mondo ng'iye ne to gik mukelogo charge mane marom kode. Omiyo kwa wacho ni jogi no tere gi terrorism to koto dagi, mano ok en adieri nikech charge sheet mare no wacho terrorism. Komiyo gimine no mokete Standard ni ma en sensational and very sensational. Magi are misleading in itself.
omiyo wana wacho ni ng'amo maki until otere court mwasomo charge sheet ko bong'eyo ni charge sheet no timo nade, charge sheet no wacha ng'oa to kwa beda no da winjo ni kata an ka wuok ka endi to maka gi oko ka to wacho ni omaki nikech oneko to kochopo kucho to wacho ni no pamo mana Sharon kata wacho nango ni police no make wacho no oneko. So until, because the charge sheet monyalo rely on, which is a fact, ne okuketo weche mag terrorism. But timbe mosebedo katimore chien ka to border on terrorism, especially kuponi the watch mar police. Koro manyiso police ni gitem mondo gi collect enough data. Nikech kuponi omako ji mang'eny to jogo dhi e court to kinyo onge ng'ama obedo charged ma case obedo successful. To jibe bro lose confidence the office of the DPP, jibro lose confidence in the whole security system. Kati bro nene kagima is a political wing ma sirkal tiyo godo mondo ogengodo gik moko. So one of the police onego otim the correct thing. Kagi timo investigation, they team the makagi biro magimako ng'amagimako to gimake kagin gi watertight case. Makata kotere court to jo Kenya bwacho ni nikech timbe maricho mag njore to nyocho timore. Nti jo manyocho otho. Kata polise go moyudi ni case kimbo makgi ntiere jok manche duki ni giwa ncho neno evidence mar Wang'o ntiere to jok manyalo Wang'o gi monego many mondo yud to ngama nyo Wang'e ni kan manyo onena ka Wang'o police station sama Wang'e no kongo maka kupone wacho ni Sharon ne manyo miya pesa achiwo evidence bana Sharon no miya gang'o omiya pesa tiyu da watertight case ekitero kocha lakini kwa tero ji mang'eny to case ok sudi to jibro lose confidence in the whole of that process. Erokamano ahinya. Birano kanya kwa Mgajwanga Sari.